Dakika en 37 tok sa 12 mar okinyi machiegni nonro mar gazet okinyi makawuono. Okinyi makawuono nyakwara Mugia Jwang antiere kae kod jafwambo wadwa mano matie kambi mar Royal Media Services kae mano Cynthia Onyango. Wadaka othulu makende mar mondo mi walid ni gazet wami siso mano mar ng'eyo gigo mantiere gazet momori inyalo dhi nyiewo tisomo e yo makare. Oyawre Cynthia ichiew nade okinyi makawuono? Oyawre ahinya Joyce, achiew maber. Amba chiew maber machiegni nonro mar gazet. Ang'eni mae mari mokwongo mar bire nonro mar gazet. Erokamano. Machiegni. Gazet makawuono ka wang'iyo weche ma omi pek mano gazet mar Daily Nation kaachiel kod mano mar The Standard. Wanyalo wacho ni weche momi pek okinyi makawuono bet opogore. Kata kamano adonwa chak kod gazet mano mar Daily Nation okinyi makawuono wang'iane wach ma gazet mar Daily Nation omiyo pek. Daily Nation okinyi makawuono gimenyo weche mopogore kwa chako gi bathe kae. Gindiko kae ni 2013 polls chief Isaac Hassan lands Plum State job. Ondike kae ni election losers also among beneficiaries of Ruto's position. Mae kotudore kod moko kuoma joma jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro ne oyiero kata walo mar mondo mi opong' lemo mopogore e sirikal. Kopogore kod mano nitiere wach mano mar modhi e pacho kae. Ondika ni Gulf oil deal ties Kenyans to expensive fuel. Magi duto giwacho ni kata obedo ni nengo mag modhi to e piny mangima oseluar piny. To kaluwore kod ogirimiti mane sirikal mar piny Kenya oketo kod Gulf oil measures nyaka sani koro miyo jo Kenya podi chulo nengo mamalo e kinde makoro gitiyo kod modhi e pacho ka. Kopogore kod mano weche mamoko mabende pod aneno komi pek. Gazet ni mar Daily Nation koro nitiere maling' moro makoro gitemo yangonwa ni nitiere kaka jatend duond burano mar Wiper Kalonzo Musyoka kod jatend piny mar Kenya jalup jatend piny machon manothiche apisi Rigathi Gachagua ni nyalo bedo ni nitiere rombe moko mapanda magisebedo godo matinde ni nyalo bedo ni nitiere gima gitedo riwruok moro magitedo mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Bathe koni bende neno ka koro min oda mano jang'wech moro mane onegi en achiel kuom achije ma itudo kod neka mano mar jang'wech mano ringo kata mano yombo e Vienna Championship kaachiel kod ng'anyo mago mag rowere ma bende podi mag jopuonjre mag mbalariany jopuonj mbalariany ma podi dhi mbele pacho kae e kinde mane twak margi ogore lwando odiochieng' manyoro. Kata kamano Cynthia adwa nwachak kod wachni mar modhi ema neno kome pek odiochieng' makawuono. It gazet mar ang'wen kwanyalo mana dhi it gazet mar ang'wen mano mar gazet ni mar Daily Nation Cynthia mar mondo mi wang'iane ni tang'o matimore ang'o momiyo wan kaka jo Kenya podi wachulo omenda mabet ni malo e kinde mwanyiewo modhi e pacho ka kata obedo ni e global market to nengo mag modhi to lwar piny. Cynthia. Joyce, jo Kenya kuom ndalo mabiro nyime kendo kuom dweche mathoth pod gibiro nyiewo mo e bei matek. Achiel kuom gima kelo weche makamae en ni sirikand piny Kenya noketo ogirimiti moro gi pinje Warabu machuno jo Kenya ni ogirimiti manoket ni achiel kuom gigo mane winjruok obete en ni piny Kenya biro nyiewo mo ma ok en about ni ing'iyo ndalo en ni nitiere amount mar mo ma jo Kenya nyaka bed ni nyiewo e pinje mag Warabu kuom kinde mogwaro barrel kata kaponi ne giyiere ni en kata barrel 500 to barrel 500 no nyaka rum. Manyiso ni ogirimiti mar jopiny Kenya mar nyiewo modhi kuom pinje jo Arabu ng'eny mar mo kata thoth mar mo ma jopiny Kenya onego nyiew pok orumo. To sama ne jo Kenya keto ogirimiti ni achiel kuom paro mane gin go en ni gibiro nyiewo mo ni to giuse ne pinje maoko kaka pinje ma Uganda to gi consumption bende ma Kenya kae kobro dhi nyime to bro miyo kuom ndalo mane giwinjre mo mane giwinjre ni bro yudo kosenyiew to nyaka sani pok ginyiewo mo madwarore mane gikete e winjruok. To ma en gima lit nikech yudo kaka pinje mamoko kaka dhano nyiewo mo yudo ka sani bech mo oseduogo piny. Ka king'iyo Septemba higa mokalo barel achiel mar mo ne en $87.28 to sani nyiewe gi $83.80. Ma manyiso ni pinje moko sani nyiewo mo gi bei mayot to piny Kenya nyaka med mana nyiewo mo gi bei matek nikech ogirimiti manokete jo Kenya pok otieko. Then mar ariyo kaponi piny Kenya o withdraw ni giwacho ni wan gi sani to wan to koro winjruok ma kama wadwa wuoke Kenya piny Kenya to gi jo Kenya bro wito pesa mathoth ahinya. Kora paro ni en gima lit ahinya ni sirikand Kenya nodonje winjruok machal kamae ma ok ong'iyo ni ponono ni ok ne ginyal nyiewo moni kaka dwarore to ang'o mane dhi bete nyime nikech sani adier economy ma Kenya tek okinyi winjo ni taxes manyien nitiere to nyakonchiel bende pod winjo ni jo Kenya mo ma en gima drive economy sama ng'ato dwa dhi kamoro to en mo kidwa tedo to en mo gimoro amora mitimo en mo pod jo Kenya pod nyiewo mana
e bei matek. Koro aparo ni bende ber mondo kadhi nyime sirikal mondo tem ng'iyo ni to gin repercussions mage, ang'o mabiro biro nyime ponono ni gidonje winjruok ka lokruok mar chiro mar piny ngima mar mo obede gi lokruok moro amora, nikech adiera gi sani ngima tek to jo Kenya chunogi ni pod nyaka ginyieo mo bei matek kata bed mana ni bech mo dhi e piny mangima sano lokre kendo nitiere pinje makawe gi bei mayot. Iwacho kanyo makare ahinya kendo aneno ka gazedni mano mar Daily Nation mano ka otudore kod kaka ne giloso kod jatend migawo mochung' ne wechego mag modhi e pacho kae Opiyo Wandayi. Nyaka sani koro giwacho kae ni orak mane giketo mano mar kelo modhi e pacho kae mano miluongo kanyo ni G2G government, kinde mathoth nwang'eyo weche mag G2G government go nowuok ayanga. Giwacho ni arrangement makamano en based on quantity ma ok en wechego mag ni en seche adi kata time of term. Nyaka sani koro wacho ni orak makamano ok nyal biro mana rumo to ka mana kisewacho ni ka ne quantity kata kiwango mar modhi monego bed ni kele pacho kae oserumo. Kata kamano wan kaka jo Kenya wamedo mana hinyore kaka iwacho kotudore kod winjruok mane sirikal oketo godo kod pinjego mag jo Arabu mar mondo mi okel modhi e pacho kae. Sinta dwaro wadhi mana mapiyo piyo it gazet mar abich kanyo bathe kanyo bende koro neno ka jogo manochwalo bura e doho ka gidwaro mar mondo mi jatend piny William Ruto ka achiel kod jalupne Rigathi Gachagua ni giduto othich oko e apisi. Nyaka sani koro gidwaro mar mondo mi gitimane lokruok moro matin ne petition mane gichwalo mar mondo mi Ruto ka achiel kod jalup mane en jalupne Rigathi Gachagua owuoge apisi. Bang'e ni Rigathi Gachagua nosethich oko e apisi. Gino makoro petitioners kata jogo manochwalo bura makamane doho sani koro gidwaro mar mondo mi otimne lokruok ogol nying Rigathi Gachagua e petition makamano kalore ni en sethiche oko mar mondo mi koro bura makamano kata ng'ur makamano odong'adong'a kod nying jatend piny Kenya William Ruto kende ni ene makoro gidwaro mar mondo mi othiche oko e apisi. Bende nokoket kanyo nyinge mag moko kuom petitioners manochwalo bura ka gidwaro ni jatend piny William Ruto ka achiel kod mane en jalupne Rigathi Gachagua othich oko e apisi. Joyce, kich nyalo paro diere mane ithicho Rigathi Gachagua e telo kane ipenjo ji mang'eny jo Kenya mathoth kane kata mana jogo mawuok Kisumu, jogo mawuok Nyiri kata jogo mawuok mana e kadho wadh Nam Chumbi, ne gitemo wacho gimoro ni ok en gima ber ahinya ni mondo Rigathi Gachagua mondo gole telo ni orach to nyakon jatend piny Ruto to dong' e telo. Koro achiel kuom gigo mano neno maber ahinya ni jopiny jo Kenya giwegi gitene giol ne giwacho ni awan ok wadwa ni ng'at achiel mondo dhi. Ma ne en keny mar ji ariyo kaka igolo Rigathi no kaka in bende mondo idogo ko. Lakini aparo ni lokruok makoro bete ni Rigathi Gachagua sani osegol onge tiende mondo kes moro kendo mondo bed ni pod ni e doho madwaro golo Rigathi to gi sani en ng'ama osegolo already. Koro activist gi kotelne gi kod Cyprian Nyamwamu to gi iluongo ni Janet Muthoni Ouko gin jo aparo ni gibet piny ma ging'iyo malong'o ma giwacho ni onge tiende wadhi nyime gi kes achiel kuom jok mane wadwaro ni mondo wuoge telo gi tayari osiwuok sani. Koro sani ka gidhi gi kes gino kamano to nyakonchielo dhi bet gi odhi koso pek madhi miyo defense team jogo madhi defend case ni mang'eyo no chung' ne side mar Ruto to gi Gachagua tich mayot. Gidhi wacho ni udwaro ni mondo Rigathi Gachagua mane en jalup jatend piny ogole telo to gi jatend piny masani William Ruto mondo gole telo. Sani ng'ama nie telo en mana jatend piny William Ruto kende. Koro aparo ni en gima ber adiera ni mondo giduog ging'i buchgi ni malong'o mondo ging'i ni kanye madwaro lokruok mondo kete malong'o mondo ponono ni gidhi kod gi mbele to mondo gidhi kod mbele yo makare. Nikech adiera king'iyo bende jatend piny en ng'ano ma oikre ga go lweny mag buche mag kotgi. Koro aparo ni jogi bende gitema ikre yo makare mondo mi buchgi ni ka gitere doho kik obed bura mosemodho pi tayari. Wan kaka jo Kenya gima wanyalo wacho ni walemo negi mondo gima gidwaro timre nitiere kaka pachwa bende nitiere iye kanyo kaka jopiny mak mana ni wan gi sani to wanyalo mana wacho ni gidhi adhiya nyime wan kaka jo Kenya wan ka waneno. Ato mana kaka isewacho moko kuom jogo ma sani koro dwaro mar mondo mi petition makamano otimne lokruok oting'o kanyo Cyprian Nyamwamu, Halif kaachiel kod Janet Muthoni Ouko, Paul Ruka kod Esther Mwikali. Nyaka sani koro ne giwacho ni gidwaro mar mondo mi olok kaka ne gichwalo bura makamano. Kata kamano piny kanyo bende no ka jatend piny Kenya William Ruto ne dwaro mar mondo mi owit oko paro makamano kata petition makamano ka koro giwacho ni activists kata jogo
makedo ne ratiro mag oganda kaachiel kod okinde sani koro giserem mar chwalo moko kuom wanyalo wacho ni gin grounds motegno ma oromo mar mondo mi othiche oko e apisi. Wacho kanyo ni with precision giwacho kanyo demonstrated with precision the alleged violation matene nok ne giwacho ni ketho gin kaka mage mano momiyo gidwaro mar mondo mi othich oko bende jatend piny Kenya e apisi mano William Ruto. Adwani wadog chien e it gazeta mano mar ariyo kaachiel kod mano mar adek mar gazeti mar Daily Nation. Wachako dit gazet mar ariyo kanyo wang'eyo ni nitiere kweth mag obila mano wuok e pacho kae ka koro gidhi konyo e keto kwe e pinyno mar Haiti. Nyaka sani koro wang'eyo ni pinyno mar Haiti en pinya ma koro kweth mag jonjore osebedo ka omiyo pinyno onge kod arita makare. Nitiere nok mar arita mamalo ahinya e pinyno mar Haiti. Kata kamano jatend obila ma koro jatend obila manodhi kata jatelo man kata komanda ma ochung' ne obila manodhi e pinyno mar Haiti nyaka sani koro giwacho ni onge gimoro amora manyalo miyo koro giweyo kata giwuok oko e chenro mane gisedhie mano mar temo keto kwe e pinyno mar Haiti. Ondiki kae ni we will not be derailed, Peace Mission Chief tells Haiti gangs. Wangeni kweth mag jonjore osebedo ka timo maundu mopogore opogore e pinyno mar Haiti. Kata kamano giwacho ni oyo nyaka wane ni watemo matek ahinya mar mondo mi waket kwe e pinyno mar Haiti. Ondika ni force commander mano otunge nyaka sani koro ne giwacho ni gibro bedo ka gidhi mbele kod timo tich mar keto kwe kata temo nyayo kwe kata duoko kwe e pinyno mar Haiti. Kata bedo ni Prime Minister Marco Jolo en achiel kuom jogo makoro ne iwacho kanyo ni ne umonji kaachiel kod monj mano timne mano mano ndeke ariyo mago mag US e pinyno mar Haiti. En gino ma wanyalo wacho ni kelo luoro ahinya kaluwore ni pinyno mar Haiti en piny ma ok waseneno ka kwe nitiere kuro kuom kinde malach. Joyce, lweny mar e piny Haiti en lweny ma seche moko ng'at mang'iye gi wang' ma ok onyalo wacho ni en lweny moro ma jomochiwore ni ema duoko lweny no chien. En achiel kuom jogo ma bende dwaro ni lweny no mondo dhi mbele. Ma en piny manie piny Caribbean ma bende kitimo nonro ni mari malong'o tibro yudo ni ma en piny ma ng'eny bunde kata ng'eny gigo ma itimo godo lweny e piny ni gin gigo ma e piny Amerika. To nyakonchiel Amerika ni be e piny miwacho ni bende golo pesa kata omenda kata kony midwaro ni mondo kony godo piny ni. Koro aparo ni jatelo ma komanda otunge ma otelo ne jolweny mane piny Haiti ni kama tek ahinya Joyce nikech nyakonchiel idwaro ni mondo itel ne jogi mondo one maber ni gima idwaro lweny ni mondo dog chien jonjore mantie pinyno mondo dog chien. To nyakonchiel bende piny ma igeno ni mondo miyo mwandu minyalo duoko godo lweny ni chien be achiel kuom pinje ma nie lweny. To gima bende nyalo mako dho ng'ato kae ni ere kaka jolweny ma Haiti gi nyakonchiel gi attack airlines ma piny US. Piny US en piny ma king'iyo malong'o lwenje madhi mbele piny mangima gin en piny ma odwaro ga no bed gi duol kamoro amora, odwaro ga no bed gi kony, odwaro ga ni kamoro amora en gi paro to pache nyaka winji. Koro aparo ni sani en kama tek ahinya to kaka ne ogol Prime Minister machon mane waneno ni ne ochung' motegno ahinya. Kane ing'iyo kata dire manobire Kenya kaka nowuoyo ne ineno ka gima adira en jatelo madwaro ni mondo kwe odonje e pinyno. To bang'e ka koro sani ogole ng'ama ni koro sani kama tek ahinya en force commander otunge ni. Manyakonchiel piny Kenya kae okete ni manyaka ichung' ka kendo ine maber ni lweny ni orumo. Nyakonchiel jomoko go lweny gi bende ema joma ichiwo pesa. Koro aparo ni en mana lamo gi keto kwe to gi gombo ni pinje duto manigi paro mar konyo piny Haiti mondo bed gadiera margi. Kik bed ni nyakonchiel gichiwo bunde to nyakonchiel bende gine ma giwacho ni awadwaro kwe piny ni. Koro wan wanyalo mana lamo ne gito gigombo na dier piny Haiti obed gi kwe. Kopogore kod mano nyaka sani wanyalo mana kwayo ni obila manitiere pinyno mar Haiti awe maber kinde ma koro gitimo tich mateka mar rakruok kod jonjore mosebedo ka kelo nok mar arita e pinyno mar Haiti. Kendo kineno picha moket kanyo en picha ma wanyalo wacho ni en mano mabuoko chuny ahinya kaloro ni nitiere kata ng'ato ma chal ni omonje kanyo kendo apiko moro bende olwar piny kanyo. Kata kamano obila mantiere piny Haiti wakoyo negi awe maber. Bathe kanyo nyaka sani koro bende nitiere weche mamoko ma bende pod timore. Nitiere min od mano jang'wech mano mane onegi nyaka sani koro min ode en achiel kuom achije ma itudo kod nek magi moko kuom weche maneno ka gazet ma Daily Nation ne omenyo kinyi makawuono. Iwacho ka ni retired long distance runner's widow charged with murder. King'iye kanyo min ode ni kanyo tiwacho ni nyalo bedo ni gintiere kod gwandruok moro mano mar ot miluongo kanyo ni domestic feud ma iwacho ni mano miyo onega mano jang'wecha mano marauma. En ma iwacho kanyo ni en Vienna City Marathon champion mano Samson
Samson Kandie nyaka sani koro iwacho kanyo ni iwacho ni min od mano former Vienna City Marathon champion Samson Kandie en achiel kuom jogo ji adek makoro itudo kod neka mare. Iwacho ni kaluwore kod joneno ni ne onege e kar jot margi mano mayudore Elgon View, mano mayudore e boma ma Eldoret, mano e sub county ma Keses e county mano ma Uasin Gishu. Nyaka sani koro iwacho ni nonege kanyo tarik 3 dwe mar 10. En gino malit ahinya kalo ni miyono en chiliel to bende en min nyithindo 4. Joyce, lwenje mag udi sani Kenya kae gin lwenje makelo luoro ahinya nikech adiera kiparo ni ma ng'ama ni dak go kendo ng'ama nuketo go winjruok ni ubro dak kode nyaka kuom ndalo moko kata nyaka itho koro kendo lokre oneku. Aparo ni en gima lit ahinya sama okwach kich timo nonro margi. Ng'ama pile ineno ga na chich mokwongo en ng'ama dak go. Sama jaodi otho to jaodi ni en ng'ama dak go. Achich mokwongo mabro bet maduong' en in midong' no. Koro en gima lit. Then again king'iyo bende mos king'iyo kata gima nyalo kelo fuel ma en ng'ama noneg malit. Gazeti wacho ni ng'ani nobedo hacked to death. King'iyo nek masani gin nek matimre Joyce makata king'iyo tiwacho ni ang'o adiera mane ng'ama ne nego ng'ani dwaro. Nodwaro pesa, nodwaro hinyo ng'ani nikech adier kata ka dwaro pesa donge nitiere seche moko ma inyalo diya ng'ato mikone ni anta dwaro pesa makama, dwaro kata ni wapogre imiya pesa makama mondo warit nyathi. To kochopo gi sani ananena ni ber adiera mondo ng'ata manyalo bet ni en achich mar nek moro amora ahinya to mago mag lwenje mag udi obeda no onyalo yudo chik kaka chik dwarore nikech ok en gima ber okinyi ng'ato onegi odhiambo ng'ato onegi to king'iyo gima ilaro malong'o bende ok iyude. E side machielo sani ahinya dhano wuoyo nek mar joma mine to nyaka konchiel nitiere nek mar joma chuo kendo ok wanyal wacho ni joma mine ok nyal, joma mine nyalo. Koro wan lamowa gi kwayo maduong' en mana ni wageno ni Rotich bro yudo chik kaka dwarore, obro yudo ratiro mare mondo kony familia ne bende mondo bed gi kwen nikech adiera en gima rach ka ng'at matiyo matek kama jang'wech maduong' mosebet kaloyo midila mopogre piny mangima to kata gimonege malong'o kata ng'amonege onge ng'ama dwa yie to bende kata gimomiyo nege jikia. Koro wan wakwaya na adiera kaponi en ng'ama nonegi to nege yo mokare jogo manonege mondo tuwe mondo obed kata puonj ne jomoko machielo nikech nek masani gin nek makelo luoro ahinya kata mane oganda. Nyaka sani wageno ni familia mano mar jang'wech marahuma mano Samson Kandie biro bedo ka yudo ratiro margi to kaka ne onege yorno ma ok ne kare. Dono dhit gazet mano mar 6 kachiel kod mar 7 mano mar gazedni mar Daily Nation maling'ling' ma gazedni mar Daily Nation nyalo bedo nosing'we ahinya to gigo matimore e paw siasa. Nyalo bedo ni jalup jatend piny Kenya machon mano thicho ko e apisi Rigathi Gachagua kachiel ko jatend duond burano mar Wiper Kalonzo Musyoka ko jatend duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa nitiere kaka gisebedo ka giromo rombe ma apanda kata rombe ma aling'ling' ma gisebedo godo ahinya tok kanosethich oko Rigathi Gachagua e apisi. Gichano mar mondo mi gilosa ne riwruok moro mar siasa mano motelo ne yiero mar higa mar 2027 mar mondo mi koro girakre kod jatend piny Kenya William Ruto. Konyalo mana yudo it gazet makamane ineno kae koket picha mano mar Kalonzo Musyoka kachiel kod Rigathi Gachagua. Ondike kae ni new parties link to Gachagua Kalonzo coalition strategy. Nyaka sani koro iwacho ni nitiere paro kata dwaro mano mar loko kata rebranding kata gundho mano riwruog siasa mano mar Azimio mar mondo mi gikelane jogo magintiere godo e paro achiel. To par ni Kalonzo Musyoka bende yande e kinde mokalo chien yande oselieko ni nitiere kaka gidwa loso riwruok moro mar siasa. Kata kamano ne ginyiso ni kikwa ik Azimio kat sane podi. Nowacho ni kasa oseromo gibro bedo ka giyango mano duond bura manyien kata riwruok manyien mar siasa magibro bedo ka giloso mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. To bende ondike kanyo ni no permanent enemies or friends, only permanent interest. Wang'eni josiasa kinde mang'eny oriwore mana kod ng'ato kong'eyo ni entiere kod dwaro moro to dwaro no ong'eni mana ng'ama chielo ema nyalo konye e chopo dwaro makamad. Magi weche moneno sani kose nang'o Cynthia. Joyce, diere mane ithicho Rigathi Gachagua e telo achiel kuom paro mane joma thichego e telo ne nigo ni Rigathi Gachagua kwasegolo telo to kwabro nene political scene okwabro nene arena en ng'ama wadhi tieke odhi doka dala odhi kwayo dhok odhi rito gwen okwabro nene. Lakini aparo ni en buok maduong' ahinya ne jogo manogole telo nikech adier siasa kae nyalo bedo ni Rigathi okobro bet no hold public office kata office sirikal lakini king'iyo mos en ng'ama nigi influence nikech adier chop ni Kalonzo neno ni Rigathi Gachagua en ng'ama nyalo beto ge winjruok to bende nyocha kacha nyochwa neno ka jatelo mar DAP-K Eugene Wamalwa
bende ne owacho ni kata mana en bende oneno ka koro dowuok e Azimio mondo koro olos gundruok machielo. To kata mana Jeremiah Kioni bende nyowuoyo mowacho ni kata mana en ndalo koromo to kata mana en obro manyo riwruok moro manyien mar siasa. Aparo ni mae temo nyiso jo Kenya ni siasa ok en gima en. Kenya kae siasa ma Kenya ka en gimoro mokinyal kete pachi, okinyal kete chunyo. Odiochieng' kodiochieng' kichiew iyudo ka gik moko lokre. To bende mae bende odhi olokoyo ahinya ne joma nie ODM kata joma nie buche moko kata mana UDA. Ing'eni ber mar siasa en ga ni gima dwaro gi gimi dwaro kosebet ni en gimoro achiel to wanyala nyala riwre to wadhi mbele. Koro en koyo. Ang'eyo bende ni nyakonchiel ji paro mang'eny ni samoro Rigathi Gachagua en ng'at moro ma ena kanyo for the sake. Nyalo bet ni Rigathi Gachagua ka ning'iye to ne en ng'at ma ji wacho ni ng'ano wuoyo mang'eny, ng'ano diro wach, ng'ano timre nade. Lakini kwang'iyo sani en gi dhano. Kata mana king'iyo chieng' mane Kithure Kindiki chamo muma, ji mang'eny ne nigi to. Wan ok wamor. Ahinya joma ne wuok Nakuru nowacho maber ni ok gimor ahinya gi kaka nothich Rigathi Gachagua e telo. Nyalo bet ni notimo marach, lakini gol manogolego ne en gol moro ma ok chiw luor ne ng'ama jatelo, kendo bende ok chiw luor ne jo Murima. Koro aparo ni gisani to ena keto wang' ni mondo wane ni dwa bet nade mbele ka nikech siasa ma Kenya obet ga mana mamit ka dhano osechako tuomre kama koni gi kon. Koro wan kaka jopiny to waketo wang'wa, lakini gima wakwayo ni kwe kende ma mondo obedie. Ato nyaka sani bende koro liekore ni jatend duond burano mar Wiper Kalonzo Musyoka ka achiel kod jatend piny Kenya machon mano Rigathi Gachagua. Sani bende koro kinde ma koro gitemo mar mondo mi gilosane riwruok moro mar siasa, nyaka sani koro giwacho ni giketo focus margi e rowere mag Gen Z. Wang'eyo kaka rowere mag Gen Z noketo sirikal mar William Ruto tesre mano e kinde mano mar paro mar chik omenda mar higa mar 2024. Giwacho ka ni dwe mano mar auchiel mano ma higa ni rowere mag Gen Z gine moko kuom jogo mano wuok oko ka koro gidwaro mar mondo mi wit oko paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024. Kalonzo ka achiel kod Gachagua koro paro ni ka ginywako lwedo Gen Z ma gibedo kod Gen Z e yo makare to seche moko ginyalo wito oko e telo William Ruto bang' yiero mar higa mar 2027. To bende aneno ka nitiere duond buche mopogore opogore ma bende register mochung' ne ndiko duond buche pacho kae osendiko e pacho kae. Iwacho ka ni moko kuom duond buche ma koro osendiki wantiere kanyo koda Kenya Ahadi Party ma bende nobedo registered kata nondiki tarik 16 dwe mar 10 higani. Wantiere kod Imarisha Uchumi Party manondika tarik 24 dwe mar 6 higani. Wantiere kod People's Forum for Rebuilding Democracy nondike kanyo tarik 13 dwe mar 6 higani. Bende wantiere kod duond buche mamoko mano National Economic Development Party kachiel kod The We Alliance Party, Kenya Liberal Alliance kachiel kod chama Changamko Kenya. Mago moko kuom duond buche ma osendike pacho kae. Kata kamano nying mar Gen Z to ne giwacho no ok ginyal ndiko kaluwore ni obokela kweda moro ni Gen Z gin mana rowere matindo. To duond buche mag siasa onego bed kod balance, onego gibed mag ji te, obed jogo moti, jogo matindo, jogo mantiere kod ng'ol, joma mine kachiel kod joma chuo. Kata kamano otek waketo wang'wa neno ni 2027 bro bede yo machalo nade. It gazet mar 7 bathe kanyo bende wang'eyo gino mano timore chieng' wuok tich ne jaod bura mano mar Nyeri Town mano Duncan Madhenge. E kinde mane odok Nyeri kono notemo mar mondo mi olos kod jo Nyeri, kata kamano kaluwore kod ich wang' mane gintiere godo toka nosethich oko e apisi Rigathi Gachagua bende osebedo ka nyiso jo masawa mar piny Kenya mar mondo mi jood bura mano siro paro mar thiche oko e apisi koro ka gibiro to nyaka koro gi face the wrath mar mwananchi. Ero nwaneno ka jaod bura ma Nyeri Town Duncan Madhenge na achiel kuom jogo ma koro noyudore kama tek ka koro kinde manotemo loso to jopiny nodagni oyo ni thicho oko ni siro paro mar thicho oko Rigathi Gachagua koro kwadwa winji. Joyce, ing'eni kuom kinde malach jood bura osega bet gi paro moro ni gin jotelo ma gima gidware ma nyaka timre. Ma e sirikal ni king'iye mos ne chopo diere moko ma in kaka japiny kichiwo pachi ne jatendi mikone ne jatelo wato gini tu paro king'iyo ahinya paro mar chik mar omenda ma higani 2024 gi 25 jopiny giwegi ni giwacho ni awato magi mok wadwa kendo ne gikono nyaka jotend gi ber ni koni awato kidhi mbele kucho to dhigo kura ke wacho ber ni wan magi mok wadwa igo kura no tok ne giwinjo. Aparo ni sani kinde ochopa ma okinyal in katibed mana ni in jaod bura katibed mana ni in jatelo okinyal tiyo gi pachi. Jopiny bende ochopo kamoro ma ginyalo wacho ni kok inya winjo wan bende ground ka kikibiye beda malo kuro gi ng'ami winjo no piny ka kibire to kwabro yiebo kwabro chiko ni iti. Achiel kuom gigo mamiyo ga josiasa teko mang'eny ahinya en ni ka gibiro to dhano luwogi
manyogi amanya ka ong'ino moro malawo sukari. But sani to chopo kuma jatelo inyalo bire ground to kata ng'ama chiko ite madwa winji onge. Dhano kweri e wang'i, dhano kwedi, dhano diro ni wacho giminyalo time onge. Anana ni en kinde maber, dhano kaka medo kwedo gik moko ma ok gimorgo gi. Gimeda meda wuoyo, gimeda meda kwero jotelo nikech adiera onge tiende. In piny kae ng'ato keti ni samo biro to dwaro chung kanyo winje chieng' kuwuok to miyo siling 55 kata wuok muonge pi mok modho. En kodok malo kacha to idho mtoka matiende duong', en gi bodyguard turi, ochiemo maber, oninde otende madongo dongo. Paro mora mora mimiye ok winji to in manikete kanyo. Dhano dhi adhiya kaka dhino nyaka chop kumoro ma jotelo bende nyalo winjo jopiny kech mage joma nomiyo gi telo magin gono. Aiwacho kanyo makare ahinya, jod bura nyaka koro kinde mathoth onego bed ni giwinjo ground kapok gikalo chik mora mora e od bura kacha to giwinjane ni to jopiny dwaro nang'o mar mondo mi midhiero machal kod maket kod mano makoro nomako madhenge kik jokgi. Aduno dhi it gazet mano mar 8 mar gazet mar Daily Nation ka yiero mopogore opogore mane jatend piny Kenya William Ruto otimo odiochieng' manyoro. Gazet ni mar Daily Nation koro ndike ni ex IEBC boss poll losers land plum jobs. Mano kotudore kod jomo pogore opogore ma seche moko wijo Kenya ne dhi ka wil kodgi. Kata kamano jatend piny Kenya William Ruto sani koro ochiero nyingegi kendo koro ang'e ni nyingegi biro bedo ka wachore ahinya mano dho jo Kenya. Kotiyo kod ranyisi ka iwacho kae ni President William Ruto has nominated former elections chief mano Ahmed Isaac Hassan kaachiel kod joma moko ariyo mar mondo mi otel ne lemo mopogore opogore e pacho kae. Hassan nyaka sani koro biro bedo ka ochung'ne board mano mar Independent Policing Oversight Authority mano IPOA mabende wang'e ni en bad migawo makinde mathoth nono tije obila e pacho kae. Wang'e ni Isaac ne nitiere ka IEBC mano e kind dwe mar 11 higa mar 2011 nyaka dwe mar 10 higa mar 2016. Kopogore kod Isaac bende nitiere jomopogore opogore mabende odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto nomiyo tich. Joyce, king'iyo sigana mar Kenya, kinde mang'eny dhano ok winjo ni ex IEBC boss to dhano ok bed gi paro maber ahinya. Nyalo bet ni nitie tich maber ne ng'ato kata nitie tich marach ne jo Kenya. To ka ng'ato parapara ni ng'ama ne nie IEBC e kinde cha kendo duogo kendo to ok oduogo ka oduogo bedo jakom mar IPOA. IPOA en tend bad migawo ma ochung' ne ng'iyo timbe kata kit kaka obila tiyo kapo ni nitiere extrajudicial killing kaka sani nek mar lal mar ji gi jominego ma jopiny wacho ni samoro obila ema nego. Koro gisani adier gimoro timre Kenya kama en molit ahinya. Ochalo ka gima gikelo kido moro ma bende buogo chuny japiny. Ng'ato nosebet e sirikal kuom kinde malach mosetiyo tije moserumo. Jomoko bende ok pare maber ahinya. Tiyudo ka odiochieng' achiel nikech president en jatelo chiwa to wacho ni ng'ane in koro duogi to kiduogo tadwa ni mondo imak kama kama. Sami ng'ani mako kama kama adier en ng'ama nosetiyo ma en nodhi go omenda mane chule kaka osara kuom kinde malach. Koduogo nitiere ja Kenya moro kamoro adier mosomo manyalo mako position no manyalo mako kom no mabede maber. En ok oyud gimoro amora. Koro ochala ka gima jatend piny temo keto kamoro ni ok odwa ng'ama kwedo. Otemo manyo jok moko mani kod winjruok achiel to keto kama oparo na kweda nyalo bete. Sani sirikal ni e liet mang'eny mar wacho ni jomage manonego jo Kenya ahinya kinde ng'anyo mar Gen Z. To sani kendo king'iyo ng'ama head IPOA en ng'ama jo Kenya nigo gi to mang'eny ahinya kendo ng'ama jo Kenya jok moko neno ni en ng'ama ber, jomoko bende wacho ni watu wan gi weche mang'eny ahinya mapod wan cases mapod waneno ga gi IEBC. Koro en gima lit nyakonchiel na diera kombe monego bed ni ja Kenya ng'at moro manyien manigi chia malong'o manigi puonjruok manigi teko kendo manigi winjo mar jopiny monego bed ni bete iomo mana ng'at moro ji beda refurbished in iwuok ka iluoki manyien chak idogi bet ka onge lokruok moro manyien manyiso ni mate monyiso jo Kenya ni onge lokruok moro amora kata magi expect IPOA. Gin mana wenge ka, gin mana joka, lewni kende en mana luok to giwilo law tidogi bet mana kamoro. Koro mae kelo penjo mang'eny ni to bende kwang'iyo nek mar ji manotimre kinde ng'anyo mar dwe mar 6 mar Gen Z to gi lal mar jo Kenya mosebet ka dhi mbele kuom kinde malach. Be nitiere gimoro ma jopiny nyalo yudo kata mana ratiro ma jogo manonegi jogi biro yudo. Nikech adier ok wan gi sigana maber ahinya gi jotelo moko Kenya kae ma wuondruok nyalo bete matek. Koro en gima lit nyakonchiel bende wanyalo wacho mani we waket wang'wa mondo wane.
kopogore kod mano adwa ni wadhi mana mapiyo piyo, adwa ni wadhi nitiere wach moro momako wang'a it gazet mar 10 mano mar gazet mar Daily Nation. Wach makamano bende ne nitiere gazet odiochieng' manyoro. It gazet mar 10 kanyo wang'e ni Raila Odinga mane en Prime Minister ma pacho kae nyaka sani koro lap dhoge ndonga ne lemo mar bedo jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika. Ondike kae ni why members of Raila's AUC team are unhappy. Nyaka sani koro maling'ling' liekore ni nitiere jogo makoro gine magidwa take over kata gine magidwa telo ne resources makoro ket tenge mano mar timo campaign ne Raila Odinga ikine makoro lap dhoge ndong ne komno mar AUC. Nyaka sani koro lieko wang'e ni campaign makamano telne kod jagoro mongirore migao mochung' ne tudruok kod pinje maoko mano Korera Singoei. Kata kamano bende nitiere jogo magine magidwaro ni resources duto ma iketo kanyo gine magitelne. To nyaka sani wang'e ni kumochope ni toka Raila ne oseyango gigo mobro bedo kotimo ne pinje mag Afrika. Nyaka sani koro iwacho ni onego bed no chako door to door campaign. Matinde no wuotho e pinje mopogore opogore kotemo lombo jotend pinje mag Afrika mar mondo mi obi olut ne ombulu. Tadira wang'e ni jogo manitiere ng'wech ma bende laro koma mar jakom mar AUC bende gin jogo matek makoro en ng'wech ma wanyalo wacho ni en stiff competition makoro onego bed ni kete maino mathoth mar mondo mi kaber to Raila yom kom mar AUC. Joyce, ing'e gima lit kinde mane Raila okoso yudo kom mar president higa mar 2022 achiel kuom weche manowuok maler ahinya ma jopiny pod paroga en ni jogo manotelo ne campaign mar Raila ndani kwa ndani ne gin joma ne gore kalaro telo nyakonchiel ne gilal gi pesa. Joyce, campaign en gima dwaro pesa mang'eny ma pesa nyaka yudre. To lit ahinya na diere sani Raila wuon osechiwore, president bende osewacho no dhi support Raila. To sani koro jogo mochung' ne campaign, secretariat mare, jogo monego bedi tayo chenro mage mag campaign mondo neno yudo kom mar AUC ni, e jogo magin gi sani Raila poko yudo kom no, to gi sani tayari gisechako gore kon gi koni ma an mamako pesa ni, an matelo ne ma an machung' kama. Koro bendi penjre ni ka koro sani uchako goru kumanyo pesa, ng'ato dwani en mochung' ne pesa, ng'ato dwani en ochung' ne weche tudruok, ng'ato dwani en ka Raila okoso moko yudo kom ni tudhi dong' gang'o. Then bende king'iyo kidhi mbele kanyo tiyudo ni kata mana jogo achiel kuom gigo ma bende kelo ywaruok mang'eny ahinya en ni gitemo complain nang'o ahinya to jogo ma ok wuok e bad migao mar sirikal giwacho ni nyaka sani omenda no monego giyudi kaka stipend margi nyaka sani pok ochul. Wachre ni kaluwore kod budget manotim June ng'at achiel gin like onego bed ni ng'at achiel yudo siling 400,000 kuom dwe achiel. To nyaka sani pok omigi pesa no. Making'iyo ni pesa ni te ose akru mochopo pesa dio en milion 20. To milion 20 bendi penjni to okay, kara pesa mane jatend piny owacho ni dhi chiwo mondo konye tayo chenro mag campaign mar Raila mondo yud kom mar AUC cha. Ben gima notime koso ne en wacha mondo moro jopiny mondo ng'e ni amako bad baba dhi go mbele mondo yud kom mar AUC ni. Nikech adier en gima lit ng'ama Raila piem go e kom ni en ng'ano ma king'iye mos to gichalo joma nigi ikruok maber ahinya kendo kata king'iyo background mare pinje jo-Arabu gi joma wuok e side makono gin jogo ma pesa gibro manyo pesa gi yore te magidwaro. Koro en gima lit king'iyo ni adier sani lwenyo oseko bit lwenje mag pesa to gitelo to gik mang'eny go to Raila pok oyudo kata kom ni. To king'iyo mos mai bende en wach makoro osekelo kanya achiel jok moko malungre ni Friends of Baba Africa FOBA mobet kamoro achiel mondo gichak chango pesa matin kiwegi. Joyce, ma nyisi maber ni nitiere wach moro mbele ka ma jo Kenya nego bed ni neno. Ponono ni Raila ok nyal yudo pesa gi sir malong'o modwaro mondo mi oloko mar AUC ni to tich dhi bet matek mbele. To mana FOBA kanyo wang'e ni Friends of Baba wang'e ni nitiere kaka negi temo mar mondo mi gibaga ne dina moro kata gilosa ne dina moro mano ma iwacho kanyo ni nitiere dina moro mane gichano mar mondo mi obed tarik 18 dwe mar 9 higa ni mar mondo mi gichoka ne omenda mano ma Raila Odinga nyalo tiyo gode campaign mano mar laro kom mar AUC. Kata kamane kinde mane giseloso nyaka posters bagi ke mbui kacha wang'e ni wanted asewacho kanyo ni Korera Singoei ene ma otelo ne secretariat matimo campaign ne Raila Odinga mane laro kom mar AUC. Dr. Singoei nodhi e mbui ne mar X kowacho ni gin kaka sirikal gionge kod lwedo mora fundraising dina makamano bo wacho ni ne giwacho ni sirikal ema ne osechung' ne tinga mano mar funding campaign mar Raila Odinga. To wang'e ni mana dweche 2 kende bang'a dina makamano to koro sani koro wacho ni pesa onge mar Raila Odinga nyalo timo godo campaign. Kata kamano wakoyo ne Raila Odinga hawi maber kinde ma intiere ng'wech mar laro koma mar bedo jakom mar riwruok mar pinje mag Afrika mane matere machinglo kata katun mantiere it gazet mar 13 ka watieko nonro mar gazet okinyi makawuono machinglo makamano kwa nene adwa ni nyakwara Mugia Jwang bende onene achiel kachiel
wanyalo pongo gi wiwa gin weche mosewacho Cynthia kata kamano koro ma en pach jagoro nyakwara Muge Jong bende nyalo neno to wachane ni en to korka kore to paro nang'o ni wacho ni nitiere omenda manoseket tenge mano mar timo campaign mano mar AUC koro akia ni ng'ama oyawo wallet ni sura ne wanyalo pongo gi wiwa ni en ng'an Cynthia Donge Joyce ing'e gima mit Kenya kae bende seche moko ipenjri apenya to kara sirikal temo ga uso jo Kenya kose temo wunda nikech adi sirikal bet piny mawach maber ni giloso budget mar timo campaign mar AUC to sani king'iyo ofuko mar pesa manolosno to onge gima ni e iye nyirni pesa moko mathin mok nyal kata konyo gimoro ema emineno ka wuok e iye Cynthia mana 10 bob an koro at least 10 bob wanyalo to nen siling apa kifunguni to tim mang'e wallet kifungu mar longa paro no lwar modonjo kanyo wuon budget ni pesa nitie kara pesa onge kifunguni emopongo ye kanyo en gima lit adier Joyce taparo ni mana gi sani gima ne jogo mamiyo Raila sir mar loyo kom mar AUC wanyalo mana wacho ni wageno ni jogo duto magombo ni mondo Raila oyud kom ni ochiwre gi wegi kata kuwuok e fuke gi mondo gikony baba dier en gima lit ni en owuon osechiwre kendo osebet gi geno en ng'ama osenyiso chenro mage kaka odwa konyo Afrika kong'eyo yore mag tudruok yore mag ohala yore mag chiwo arita yore mag lokruok mar kor lwasi to gi sani ni kori konwa ni pesa onge wanyalo mana kwayo ni ng'ata mani oko kanyo mondo ji okonyre to sirikal bo wetugo gi pach jo Kenya ok gin ji ariyo adek moko jo Kenya gin dhano turi to mila bila gi mibro poka kendo kinyne ka pinyru timinyo ng'ato wacho ni kok wanya yudo gima kama to wan kara wadok e ndara nikech ma en wich kuot maduong' ma jo Kenya ok nyal kawo Aya, adon watiek gazet gi kanyo. Gazet mar Daily Nation nyakwara Muge Jong walidho ni mana mapiyo piyo. Machimlo makamane en bin nyalo pongo gi wi ni en kotudore ga. Adon wange mana it gazet mokwongo kende mar The Standard. Okinyi makawuono. Mondi kanyo ni Fuliza Gang in 449 million haste to lose property. Nyaka sani wacho kae ni yudhe madero mapar negi register more than mano simbe mago lines mago ng'weya mago madero 1123 magi wacho ni negi tiyo godo e kao hola bang'e to negi nyieo geche kaachiel kod mago apiko kagi wacho ni negi onge kod mano intention kata paro mora mano mar duoko Fuliza makamano kata kamani wacho ni sirikal bade lach osechopo kuomgi kendo koro mako gimana mapiyo piyo Cynthia kwa tieko kaachiel kod wachni mogik gima lombo ka en ni sirikal bade lach ne jo Kenya ma okawo pes Fuliza milion 49 to nyiewogo gik moko to berogo ngimagi to sirikal bade ok lach ne jogo mane sirikal makwalo pes Kenya odiochieng' kinyi gotieno koro okay kwalo pesa kata bedo skama en gino ma en oko mar chik tadiera ni en mantiere ni ng'atno ma oriwre obete yo mora mora manyiso koso bet gi luor ne chik kata koso bet gi luor ne ohand jomoko chik nyaka kaw mana kore to wan kwayo kaka jopiny en mana ni kik bed ni sirikal bade do bet malach ne jo Kenya ma jokuoyi kata jo Kenya michichno otimo kuo sirikal bende bade obed malach ne jotend migepe jogo matayo chenro mopogore ma bende kawo pes jo Kenya okinyi kod otieno ma to timogo gigo mar gi giwegi ma jo Kenya wegi ok ne ber mare to bende nyakonchiel Joyce magi gin mana temo mana nyisi na diera ochumi ma Kenya ka ok ber machopo kuma ng'ato osomo ng'e kaka onyalo tiyo gi mbui osomo ng'e kaka onyalo kwalo gimoro to ling'a gi sombeno ponono ni sirikal oketo maino e manyo tije ne rowere ma Kenya ka yudo kaka ginyalo tich kaka ginyalo tiyo mondo gibe giyudo omenda ma ginyalo konyore giwegi sigana bila gi ok bro rumo gibro mana bet mang'eny kendo ndalo duto gibro mana bet gigo ma ketho chia mar Kenya kata mane pinje maoko koro sirikal ber mondo osud mbele kendo tem keto chenro moko manyalo konyo rowere mondo bed ni gin bende ginyalo chiyo gokinyi to gidhi e tich to dhiambo to giduogo gino magiloso. Wachni mogik Cynthia mana mapiyo piyo. Wachna mogik Joyce aneno gimore na e page mar 2 e gazet mar Standard ma en wach malit manyalo kwayo jonyuol mondo obed maneno ahinya en wach ma otudo jatend kanisa moro ma England to gi ketho rocho ratich nyithindo machuo ahinya iketho ga ratichgi to ji mang'eny ok ng'iga ahinya nikech gin jok ma ok wuo society oketo ng'ama wuoyi ni in kata koketh ratichi in ling'a gigo gin gik ma joma dhano kalega nyaka ibed ng'at moro ma motegno e kinde ni ma nyithindo ni dala gi jonyuol to gi jorit mamoko tema inya mondo igo mbaka gi nyathini ma wuoyi mondo ipenje ponono kata mana skul kama ne ntiere cha kata mana kanisa kata kama gitugega nyalo bet ni ng'ato mule ma ok owinjore kata nyalo bet ni ng'ato nyise gik moko ma ok owinjore ka ok kamano Joyce aparo ni jowinjo marwa nyalo mana medo neno chenro mag Ramogi mondo
umed fwenyo matute gigo madhi nyime pacho kae. Erokamano ahinya Cynthia Onyango kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi bi walid ne nyakwara Mogejon gigo mantiere gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny isome yo makare. Akaw mana yueyo madundo gi sani bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Opiny kotudore kod tego sekta mar sukari. Kik idhi mabor.